kao kembego kendo. Onyango wuod nyago par bende penjo ni ma Onyango Alan openjo ni pach jopiny ikao mar uso kembegi kachiel kod wach ni mogik CPA. En adieri ni wach ma kambi ma wawacho wach ni ahinya kawuono en Kenya Pipeline Corporation. Gimomiyo wawacho wach ni nikech en strategic asset mar sirikal, to waseyudo ka sirikal ogolo shares mag 65% dwa chiwo oko kendo gi-retain 35%. Mokwongo anyalo wacho ni kiseuso shares magi, ng'ane ma koyie voluntarily uso share magi back to government ema nyalo timore, lakini onge ng'ama sirikal ok nyal chuno ni you sell back shares ne gin. Koro mano onge kaka mano nyalo timore. Mano timore mana ka in emi volunteer ni dwa uso shares back to government. Koro mano is important. To gimonya kwa yiego, privatization ok rach, there must be transparency. Mana kaka ne jobunge oseng'ado ni Office of the Auditor General otim valuation process within some period mondo mi wang'e ni the legal and regulatory frameworks manitiere in terms of privatization process o protect oganda mag jo Kenya. Otherwise, kata mana bed ni nitie kembe wa moko mosebedo ka yudo losses, the infrastructures gin outdated, technology onge, expertise onge, wayie wami sirikal be thuolo kopo ni otiyo gi gine e yo maber. But what is important en niya, public confidence nyaka bedi mondo mi and public trust in all the process ma sirikal timo. Erokamano ahinya Joyce. Erokamano ahinya CPA Evans Ogutu kuom kawo thuolo mari mar bedo koda e twak ka intiere kaunti ma Migori kaachiel kod in Wycliffe Nyafwanga kuom chopo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mondo wabed kod twak. Nyakora Mugi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom chwalo ote magi kaachiel kod paro mopogore opogore ma ichwalo